Ramogi ni rowere ma kon gi romo 100 sani koro biro yudo thuolo mag tije kuom higni 5 kokalo kuom tiegruok mar yudo lony e tiyo kod mbui e chenro motisi kaka Zone 01 Kisumu ma ochak ayanga dwe mar 10 mar higa mokalo. Tije mar Zone 1 Kisumu Caleb Nyoiro yango ni chenro ma kamano ne ochako 10 county ma Kisumu komakore kod Lake Hub kod 01 Talent mondo mi oti kata mi rawere tije kendo lok ngima kokalo kuom tiegruok mar yudo lony. Ewi mano manager mar Lake Basin Development Authority Web Wycliffe Ochiaga oyango ni okang' mar kelo chenro mar Zone 01 Kisumu biro konyo ahinya e bero nyaka yore mag pur kod ohala. Onyalo bedo ng'ama osetieko skul, onyalo bedo ng'ama osetieko tijene, onyalo bedo ng'ama osea e mbalariany kata e college. Ibiro to higni 2 mokwongo wa traini, wa mi skill mar timo tijni. Then bang' mano higni 3 maluwe koro wa mi tich. But sama wa mi training ni ntiere gimoro mwa mi matin mondo ka in kae to koro okichandri kimanyo chiemo, okichandri kimanyo ot. Na qualify mano luonga mabiro kaendi ma timo interview miluongo ni selection bootcamp pisin makalo kendo through mano ero sebedo gi lony moko matin nyaka na wuoge pisin ero kuom weche mag coding kendo enegi masani kata ntiere chien dala kocha chande a practice mondo mi abed gi lony mararie. Sani nitie gibiluongo ni smart agriculture, and part of smart agriculture en timo gik ma chien kacha chande nyalo dhi mondo timgi ka ng'ato nigi japur e puodho. But sani endi jogi nyalo kelo a platform ma jopur nyalo interact. Jogo matimo ohala matindo tindo, technology ni kata this platform biro maber ahinya nikech jogo ma go ohala dwaro platform kata kuonde ma ginyalo go ohala kopogore ni mondo gidhi e chirni.